dala asungu wuonani E onge nyala okelo buga Nyithindo somo wayie godo E library okele dala Tero community wayie godo Wasomo we Omiya sungi iwuod gwaja E onge kende mano sibna Napumu wuok e dala awuok e lumbe Kawuok e lumbe dala wa Unakunywa diera ni onge nyala Kamano, kamano jathum, kamano jathum, kamano jathum. Machiegni uru ahinya kamoro amora ma untiere ma chenro mari mar dero kawuono wantiere Asembo Nyilima ka kore kiriwri kodwa achiel kachiel e TV mari mar Lolo Television Network. Nyinga en Nick Okelo, antie kod jodongo mae Asembo. Kawuono watimo twak makende moloyo ahinya e wechego eko mag golo ligala. Wadhi nyime achiel kachiel kendo kaka ung'eyo pile ni wan joluo wan gi kitwa kod timbewa to nyaka walos kod jodongo mondo mi wan to weche chal nade. Jodongo oseloso mang'eny ahinya kaka iwuok igo dala magor kikulko machak lok od miyo. Koro jodongo adwaro ni mondo apenju. Nyaka iwuo madala kod wuoyi to ka Nyasaye ok okonyi mibedo kod nyithindo ma yowuoyi kata ok inyuolo wuoyi to koro ok ibi go dala. Apenjou jodongo, adwa mondo uwach wachni piyo piyo mondo waa kae nikech nyaka unyis jowa ni to ka koro Nyasaye samoro ok okonyi gi samoro kata ok inyuolo nyathi moro amora. Igo dala nade? Abiro loso kodi. Ami dakika achiel kende mondo mi iwach wachni. An iluonga ni Ben Osero Monge. Anto ok napakra nikech ne an ngoro nyaka chon. Mani isembe napakri. Bas koro Eh. eh, kani sani ka koro ionge wuoyi aseneno joma go gocha gocha jomoko be gocho kata maonge dhako sani timre to chon to dhi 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 dak idhi dak wadu maduong'ni idak adaka kanyo misik kanyo ok idhi to bende moro mantie ne nitie ni ng'ama muofu bende ok ne go dala Ah, To mano Eh, eh, wewe kapok ichopo kama iwacho ni ng'ama onge nyathi kata ng'ama onge dhako en odak adaka kowadgi nyaka chieng' e otho. wadu maduong' ne eh, In koro ionge ratiro mar go dala. ok igo Adhi nyime. e koro Ng'ama muofu. nitie ng'ama muofu bende mana nene e gweng'wa ne wan gi jodongo ariyo adek ma muofu napenjo ni marang'o ng'ane ok ogo dala ng'ane ok ogo dala ikoni ng'ama muofu ok dhi go dala Nang'o? to gima rach ni natimo mistake ok napenjo nang'o akia ni nikech ok one kama odhiye kata kama itere nikech onego one kama gini Okia kata okia kata kuma ong'ole yien. kata kuma ong'ole yien kata ok nyal ng'olo yien Eh. koro result ok nang'eyo to mano mano koro parona Eh, eh, Ang'o ere gima omiyo muofu ne ok nyal go dala? Eke jodongo manitie manyalo leronwa tie wachni. Jaduong' alos kodi, dibede gi paro gimomiyo ng'ama muofu ok go dala. Awinjo ni ng'ama onge nyathi monyuolo nyiri dak mana ka ok owadgi nyaka tho. Nyingi ng'a? In rateng'. Ah, yie kodi rateng'. Koro wachnwa ni to ang'o momiyo muofu ok nyal go dala? Sama modhi go dala onego oting' le, onego oting' gweno e wuombe. Magi ok obi neno kuma odhi. Koro ok onyal. Koro muofu ok bi ng'e muofu koro inyalo miye kata mana tudo ni en ni en thuon gweno moting'o. Kamoro omiye mana kwer ni le to oting'o nikech ok one. Kuma odhi go dala bende okia ma kata bed mana odhi go dala kata mana Uyoma to en jaseme koro okia ni odhi go dala kure. Ai ma tek manade. Dikonye. Ng'ama ng'ama nigi paro machielo eh wachane pa jatelo iluongi ni ng'a? Nyinga iluongo ni Pius Diego Pala, ng'ol kiombi to weche dhano. Ai. Ng'ol kiombi to wiche dhano. Wiche dhano. Ah wiche dhano miyo. Gimomiyo aparo ni ne ok ne muofu nyal go dala namba namba achiel en ni sama ng'ato dhi go dala wuon dala dhi go dala to en owuon emotelo ma ok ng'ato bi telone. Ing'e ni muofu ka dhi go dala to wang' nyaka ng'ama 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 ywaye tel eka wang' noluw. Momiyo ni aparo ni muofu nyal go dala. Ma koro ng'ama telo ni ma koro e wuon dalano. Ma koro mano ok dalane. To koro achaka penjo mana mapiyo piyo. Uparo ni mae ne ber adier? Donge ni gima ne rocho ratiro mar ng'ato ma muofu nikech muofu en ng'ol. To mana kaka Opalo osewacho ni ng'ol ng'ol kiombi to wiche dhano. Ka muofu wiye ler kendo somo nitie kata mana gi degree ne moro. Tutame go dalane nang'o nikech ok onen. To maendi en mana chwech mar Nyasaye. En ng'ikruok moko motimre ei chwech ma tij Nyasaye. Ang'o momiyo mae ne timre? To be wanyalo loke, apani mano gima tang' apenju, donge onego bed ni waloko gik ma kamago? Jodongo kawuono to tek, bura ni tek. In gi i- Kaka dongo wacho ni iwacho ni in ng'ama ikolo nyaka ting' tiende ah, malo. ng'ama ikolo ma nyaka ting' tiende malo wuod Wuko. Eh, Wuor Kembo. Eh. O muhuni. En nyaka obed ne gowadgi. Koro kata kodhi eh, goyo dalane ni, owadgi onego konye mondo odhi otelne. To bende o chikwa machon ma pod wan go ma wadwa waluwo ni ni jaluo nyaka go dala. Omiyo an kaka jaluo ni owadu ema koro teloni komako ludhino usiru kode kodhi go dala koro en bende onyiso niya mae puothwa Mae puothwa. Eh. Abro ng'ado adwa ng'ado mapiyo nikech wach ni bor aparo ni wabro duogo LTN bro duogo kaendi. Wach ma bende thaga ei dala ka samoro ma samoro timre ei mier mwatimo gieki. Chon gi lala nawinjo ka ninyisa ni ne nitie gima iluongo ni golo kodhi e dala. To dala kogo maratiro oluwore maber eka igolo kodhi bende e yo makare kose? To golo kodhi ni tinde ng'ama ng'iyo golo kodhi onge, mbolea obiro, tinga obiro, tinga tinde komo ma do ma, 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 ma ka nyaka cham. Koro tinga tinde golo kodhi. Wachni kuom jodongo, adwa ni mondo eh, pa, pa, pakri jaduong'. Oh, ma en Otieno Wina. Oh, ng'ama go opira mong'e kama pek opira nitie. Ng'ama go opira ong'e kuma dhi nyime. Oh, adwa wacho kar golo kodi ka. Oh, e luo kitgi gi timbegi, ka ng'ama osegolo dalane ma en gi dhako to kod nyithinde mosechungo rangaye ma rangaye ong'iyo mwalo, ng'ani nyaka ogol agola kodhi ma kata odhi mana e duka to kodhi ni donjo na e dalane ka. Onyalo donjo gi kodhi ni e ot to chieng' mowuok to oriare eh, eh, mikayi riare rangach tir to luwo bang'e to nyithinde mantiere kata ma, ma, nyithinde machuo giluwore kaka gidhino to sana sana chieng' komo to en mikayi to gi, gi, gi wuon dala gidhi to gigolo kodhi to giduogo gi rangajno kendo gidonjo gikelo kwer ma giginenego ma girwako e ot mano e golo kodhi kosegol kodhi cha to nitiere gimitimo ma ang' jok madongogi nyaka gibedi achiel mar mondo mi gilos dalani mondo kik nyithindo njawre. Mano e kaka ne joma chon ne golo kodhi. Ng'ama ong'e opira, ng'ama go opira mong'e kuma opira pekie, apenjo penjo kendo. Ka koro igolo kodhi, ikwongo ne baba ni igolo kodhi e gweng' kama untie kata e dalau kama untiere. An an wuoyi, an wuod dala, koro akwongo ne minwa gi an gi puotha moro anyie, akodesa kata mana mbita. To koro adwa ni mondo agol puotha, adhi agolo kotha gi oko kucha, anyiewo kodhi to adhi go kuro to ae akomo to aduogo e dala. Arocho ratiro mane mar mamana gi babana? Oh, iwacho maber oh, Yeah, an Nick Okello. Oh, Nick Okello. To adwaro ni mondo ing'e ni ka ng'ato mosewuok dalagi modhi ogo dala, en gi haki ne e dalane cha. Kendo gima timore mar rocho joluo en mana ni ka sama ing'eyo ni isegolo kodhi to wuoru gi mamani pok ogolo kodhi, en mana ni dala cha ema ok idhiye. To ka ber chik luo maber to dwaro ni mamau gi babau mokwongo golo kodhi tigi ma kata in na South Nyanza tichiko iti simo sani nitie igo ikoni ah, jaduong' usegolo kodhi an aikra mar golo kodhi mar dak mondo odhi maber mondo kik wabed gi rochruok e miechwa mwadakegi. Apenjo penjo ma pek ahinya kuom wach golo kodhi. Golo kodhi ni en tiere kod pek mane ei joluo kamomiyo nyaka chake malo kucha mang' miyo gi, gi, gi min dala ema ang' ne oriwre ma kiny noyaw ne jomoko. En ang'o matek nikech ma golo kodhi golo higa ka higa ochiri gopon chiri gopon. Ang'o momiyo maendi nyaka timre? Ka koro babana gi mamana nokethre, gi ogore dala gikethre mamana oringo oa. Kata mamana odhi kapur. To ochopo kinde migolo kodhi. Puothe nindo. To wan nyithi dalani. Ok wanyal golo kodhi nang'o mondo nikech wabotho kech kaka sama ji sama ji keyo to koro watho kech. Ere jaduong' manyalo nyisa ni to koro mano endo iloko nang'o? Mano Eh, erokamano. Ka mama Ugolo dala kendo. To ng'ama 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 hinyo wuonge. Joluo noseneno gini chon. Ni ka ng'ama ti ogolo kodhi kata obet e e chik ma kodhi e kama malo nitie. Ne giseng'eyo ni chandruok biro bedo kama tho. Ibro tho. Ibiro tho. Nyaka nyaka itho tekle midhi e lo. Mana ibiro tho. Mwaiki. Eh, ne gisenene. Omiyo koro ka wuoru nyaka ibed bed motang' ni aa mama ne ogolo kodhi nyoro kata ka ber mon moko to be dhogi riek to ni aa koro tinde ogolo kodhi tiek ndalo apar kapok tiyo buti kanyo buti kanyo biro wacho mogaje ogaje tiek ndalo apar kapok tiyo buti kanyo Koro chiegni koro ing'iyo ang'iya en koro tedo ateda kuon to kipiny oru. Eh. Eh, ndalo apar mano ma koro miyo nyisi. Eh, nyisi. Erokamano, dhi nyime. Koro apenjo kendo wach ma koro ang'iyo nikech piny olony sani. Gigi un jodong kuon mua e miechu. Ere kaka sani koro ulosogi nikech nyithindo tinde mang'eny ahinya ae ae bombe oko to biro dala to ng'ato kodesa puothe to biro keto kothe to duogo. In jaduong' koro ikonyo ikonyo wuodi nadi kata ikonyo nyathini nadi? Apa ni mano koro tang' apenje eh, Jack Ng'wono. Mano ikonyo nyathini nadi? Iseling' ahinya ibe koro adwaro mondo amoki kaendi mondo koro iwachnwa kaka ibe iparo. Yaani sama jodongo wuoyo, joma tindo ling' mos. Koro idwoko idwoko negi idwoko negi tura. Adwoko negi tura. Odwogo nu tura jodongo Wuoda loso. adhi maber piny ipuonja. Ere jaduong' manyalo wacho wachni maber? Nikech mondo ong'e odwa ni wakony nyaka joma nitiere e dala. Magi nyithiwa gin joluo te. Piny ema olokre. To dang' wapuonjgi nade? In gi wach. Dominic Onono Nyumo. Gima anyalo wacho ni jodongo kaachiel gi joma obet kae. Dwaro ni nyithindo, nyathini gi in gi jomoko man e dalani nyaka upuonjru. Nyaka umi nyithindo luor, nyithindo bende oluor jonyuol. Tiende ni ka nyathi ok oluoro janyuol, to kata ichak ni idwa puonje ok obi winjo. To kuchako puonjruok chon kapod utindo, kachopo sama wach moro oneno miwacho ne nyathi, ok ojam. In ma tidwa puonje ka ok en ng'ama ng'ongo, ma pok nipuonje nyaka nene kawuono gikone ni ok tim kama. Mano nyathi ok winji. Chakuru puonjo nyithindo chon kapod tindo. Ma koro ketho mwan go maduong' ahinya ka ni ok opuonj nyithindo kaka nipuonjo nyithindo chon. Nyithindo dongo adonga ka, ka chach ma koro ikia kuma girege kuma giaye. Nyithindo onge luor. Nyithindo onge luor. Mano, mano, mano makosa u jodongo. Wachiegni tieko. Mano makosa u jodongo. Ok upuonj nyikwau, ok upuonj nyithindu. Ka nyithindo koro odongo magele, to ramo ni nyithindo nyithindo ma magi kodhi moa kure. Un mok upuonji. Dongo mano un muricho. Bura dwokonu nikech ma koro nyaka uwach bura ni. Adwaro ni mondo ilosne ja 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 jabol mong'e kuma pek nitie mar bol. Oh, gimomiyo abiro medo kanyo, nitiere yore moko mane watimo chon e luo kitgi gi timbegi ni kaka abila ne nitiere kama jodongo ne rome ma gipime wach ma mago sani koro ok gintie ma wadwaro ni kaka jodongo wadwaro ni wachier abilano mondo jodongo oyudre moa koni gi kocha to kwasebet piny mwaginene ema wabiro dwaro kaka dwaluong kijendewagi giyudo kama wantie to kwabiro wacho awacha gigi ei ndara kata ei puothe to ok gibi yudowa koro wadwaro na abila cha wadwaro ni waduoge mondo wechewa kaka jodongo wabet to waluongo nyithindogi nikech ei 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 luo kitgi gi timbegi ka ema biro miyo wadwar dongruok ma wadhiye. Ka ji koro mon wichni dhi komo, wichni mon gi mohango kano okethogi. Odhi okomna odhi okomna lowo kende. To be nitie another angle, another angle, mon mon richo mon richo to chwo be richo. Nitie another angle ma gine wuon dala onge gi onge gi dhako. To en nitie wuoyi ma nigi mon ka. Koro gima timre, nitie gima nitie kaka ithiedho mano. Nitie kaka ithiedho mano. Bel ikelo, gima komo nikelo to nindo e od jaduong' ka. To kiny, eh, nyithindo gi dhi koma koma, to bas girito, koro irito nyaka gini, nyaka nyaka ite ti ma chia marom adek, ite adek. Cham nyaka ite ti adek e puodho. Eh. Mani kuma ka jaduong' onge gi gino, koro nyithindo ok nyalo kuo, ginyalo chako achaka komo to to chiemo nya- gino nyaka nind ka. Kendo igole sama idhi kome igole ka, udong' iduogo mana ka, iduogo na malo ka. Otimre ka jaduong' koro chalo kaka bikra, jaduong' koro ok ok chid dala. Jabola abro abro chungi itiekonwa wach ni endi. Pakri ane mondo wawinj ane nyingi. An Joseph Opondo Nago. Opondo Nago Kajega Joseph Opuka kae. O golo kodhi ka. Nyalo bet ni ionge gi dhako, to in gi nyithindi e dalani. Chiegi nosetho kata chiegi noweyi, to nyithindo in gi e dalani. Gima nyaka ikwong ibed gi e dalani en gweno mathuon. Gweno mathuon mibolo ni oduma tidhi komo. To kapo ni mano ok nyal timre, to ikawo kodhi to dhi nindo kowadu man gi dhako. Owaduni ema kiny idhi kawo kodhini e dalani tidhi komo. Kisekomo, chieng' mibudo oduma, ichako ikawo odumani kata bel, itero kowaduni, irego ka, ji chamo dalani. Utieko ni tik chik kodhini, mane kitony gi nyithindi. Koro nyithindo chiemo achiema. Kok itimo kamano to koro itho tekle gi nyithindi. Ka ok itimo kamano to itho. Mano tik wuok gi timbegi. Mano ibang'o anywang' kaka Ibang'o anywang'. Joluo un gi weche mamit kendo mamor ahinya. Awinjo kaka iwacho no, nyaka idhi kowadu milos gigi te kaka timre. Aparo ni chenro ma kawuono ni endi biro gi kaendi, wabiro gi chenro gi jodongo gi chenro mar ariyo mano endo e juma mabiro mar mondo mi wachak wamiyi weche machalo mapek mag gi magi. Waduogo kendo juma mar ariyo wacho wechego man tero dhako. En gima kare e Luo ka. To doho idakie nade? Jodongo biro miyo wach ni endi e thuolo machielo. Nyinga en Nick Okello kane wantiere Asembo Nyilima, maendi en kama bende ji ong'eyo dholuo mang'eny ahinya. Kane otelnwa kod Dero ma bende wantiere go kaendi. Wabiro duogo juma manyien mondo mi wamiyi weche gi eki kaka chal. Maendi en thuolo maber ahinya e TV mari mar LTN. Agoni erokamano kuom kawo thuoloni mondo wabed kodi. Nyaka wachak warom kendo sama chalo kamaendi. Bed kod kwe.